kaendie. Kwa kanyo ni komiti mar od bura mochung'ne nono duoko mar penj mar jo sekondar mar KCSE higa mokalo. Koro wacho ni penjno chalo ka gima nokwale. Kane gilose boma ma Machakos tok kao pacho ganda kod jokanyo ewi kaka penjno nota, jakom mar komitino Julius Meli wacho ni kuo mar penjo osebedo ka timore yor keleng' kitaye gi kod duol matayo penj madongo donge pacho kae KNEC. Bath komitino ben nolimo boma ma Kakamega kapod thoth gi to seyo duol matayo penj madongo pacho kae KNEC. Majo sekondar KCSE mane otimiga mokalo osebedo kod penjo mathoth e kind jokanyo kaparo nitiere ni penjno nyalo bedo ni nokwal. Ma en kaluwore ni moko kuom skunde ma ok osebedo katimo maber norieny ahinya e penjno. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu to nodok ne jonon penj kane owacho ni onge kuo moro amora mane otimore e kinde penjno. Komiti mar od bura manono penj kawuono nolimo kaunti ma Kakamega kod Machakos e kawo pacho ganda ewi kaka penjno nota. E boma Machakos, thoth jokanyo kod oganda wacho ni kuone nitiere e penj maduong' mar higa 2022. There was a lot of leakage that was coming straight from KNEC to the principals of various schools where they exchanged exams and marking schemes for money. National Examination Council. Sasa hapo ndio wanafanya corruption. Unajua mtisa yako Kane oloso e boma Machakos, jakom mar komitino Julius Meli wacho ni penjno nokwal ka kuono nota kod duol matayo penj madongo pacho KNEC e riwruok kod skunde moko. Meli wacho ni paro mogol nyiedhe lela ni penjno ne ni kod ng'ikruok mathoth kata kapok nochak time. We noted with concern that a number of schools, a number of institutions, both public and private, go to a great length to pay to access these exams beforehand. Jakom mar riwruok mar NAT bade ma Kakamega dwaro ni duol mar penj mondo wuok kendo los manyien kowacho ni duolno ema nyayo kuo mar penj kaluwore ni gin bende ema giseto penj. KNEC should be totally overhauled because exam cannot reach outside until it has been removed from KNEC. Therefore, investigation, besides them going around, must begin from KNEC itself. Jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kakamega wacho ni KNEC chulo jopuonj omenda matin e kinde ma ginono penj kendo mano nyalo nyayo mibadhi e kinde nono penj. Na walimu wengine katika mashule wanalipo 430. Those are peanuts. Hiyo ni pesa kidogo sana, and it is immoral for Kenya National Examination Council to keep on paying teachers less money. Jod bura Malugari na Bina Buera wacho ni gisefwenyo ni nitiere ng'ikruok mathoth e chenro matayo penj mar higa 2022 kendo gibiro temo matek mar kolo duto e ng'eyo adiera. For real, there are challenges. The reality is there are challenges in the management of examination of 2022 that we must look at. For now, as we Oganda ni kod thuolo e kind tarik 20 dweni nyaka tarik 27 dweni mar chiwo pachgi e yor andika ne komitino ewi kaka penj mar higa 2022 notim. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kata kamano piny owacho osechako keyo pesa ne sikunde mag junior